Erokamano nyakoro Ramogi kuom medo keto Ramogi TV penjo mari bende wanyalo kawe nambari 36000 ka wan koda Okil Kamaloka ma bende en jalony e weche mag chike. Parni Aggrey James Mwamu osebedo jakom mar duol mar okinde pacho ka LSK kendo bende en okil mar doho ma malo miluongo ni High Court. En jalo ma oseng'iyo weche mag chike kidienje mopogore opogore. Omiyo kawuono ni wadani mondo mi wang'e ni to jotend migepe ma ne jatend piny William Ruto oyango dhiambo manyoro en oneno gin nade en owuon. To bedo ni samoro ji wacho ni loch kata telo mag kor gwenge ok oket ahinya e rameny mar jatend piny William Ruto. Ma endi nyisa ang'o? Amosi ni oimore kendo Okil Kamaloka kendo amora ahinya mar yudo thuolo mar loso kodwa e Ramogi TV odhiambo ma kawuono. In iwuon kowuok kama ibede no gi lony mari mar weche mag chike. Ang'o mineno kuom ji 22 manyo ogwel gi jatend piny William Ruto e lemo mag tend migepe? Ang'o minyalo wacho kuom gi kiriwo giminyalo wacho achiel motenore gi weche mag gwelo no? Erokamano akinda chaka moso ji kwa Ramogi ni oimore uru. Nitie gik ma anene e cabinet kanyo. Aneno ka jomoko man chosetere court man gi weche mag mibadhi. Oyiero gin karibu apane ji 5. Moro ne owach ni otere court nokwalo, moro nego ng'ato, moro be nouro seriembo ne weche mag kuo. Kendo chako kete cabinet kendo. To mar ariyo nowacho ne joma mine ni koyudo loch to ka cabinet gin 22 gin odhi omiyo gi 11 to miyo gi 7 kende. Nitie jo mine moko 3 manyo luongo ni advisors. Advisors ka gin cabinet, ginyal bedo cabinet nikech cabinet nyaka bed mana ji 22 kende. Gin ginyalo mana advice to gibedo oko, chulo gi be ok nyal chulo gi pes cabinet nikech court biro penji ni to pesa midwa chulo jogi gin jo mage midwa chulo gi to gin cabinet members. Then mar adek be aneno ka ministries mantie gi gin ahinya, mantie gi nueng'o mang'eny ahinya kuonde biro tere pesa mang'eny machalo energy, otero thuru gi roads and public works, otero thuru gi cooperative kamidhi kete hustler fund ma billion otemenewa be otero thurgi. To be gima achaka neno kanyo ing'e ni Uhuru Kenyatta jothurwa konde wan nomiyowa ministries 3. Ne ande wan gi foreign affairs, ne wan gi ministry ma onge gi portfolio matiende ni onge gima timo tapano ndika iye kanyo, to be ne wan gi ministry mar education. Koro eto sano miyo achiel kende kata nyojo kwagone kura kamano. To na paro ne Nyanza ka no nyalo jiwe lwete omiwa kata mana ministries moko 3 kata 4. Nikech kisebedo president to in president ma ji duto onge giminyalo kokinyalo wacho ni jogo kamiyo ministry mang'eny kama nikech ne ogegona kura. Nikech in koro in president mar oganda duto kochakore Lokichogio nyaka Busia. All right. Okil miwa wach kotenore koda gima nyalo timore e od bura mamalo kata parliament e kinde makoro nyingegi ibiro ter. Nitiere moko ma gin jo siasa ma bende gin jok manoyier. Gie sani nyocha jatend piny ywak ni noyudo ka agulu mar omenda mar piny owacho duaduono odhi timo nade mar mondo mi ji ochak doge yiero adundo e kuonde manogwelo jochung kata jogi mancha gi yiero e lemo mag jotend migepe. Ing'e ni mae be gima nyocho tamo wang'a nikech kiwacho ni Kenya onge gi pesa aido kindi chake yiero jopiny oseyiero motere parliament kele cabinet. Ting'e ni king'iyo constitution ne dwaro ga ni kiyiero ji tiyiero joma kisungu wacho ni technocrats, jok manigi lony e tijegi. Kidwa kawo ministry of energy tero ng'ama ong'eyo, ministry of education kaka Magoha nitie ministry of education kanyo ka professor to gi joma chalo kamano. Mane gima ne constitution wacho. Emomiyo constitution ne wacho ni ka isebedo member of parliament ok inyal bedo member of parliament kucho aito chaki dogi bedie cabinet. To oseyiero politicians ing'e ni en tije politics. Politicians mang'eny mokele cabinet gi gin aparo nokelgi nikech 2027 be jaker apane dwa ringo mondo gikonye tich gidhi e kor gweng'
gilos ne gi ji ni ngene wan nyoche ugolwa kucho to oketwa ka Yes. to aparo ni ka ji nying gi otere parliament nyaka chunguza jogi nikech gima timore ni kikawo ng'ama nyocho maki mosetere court nonego ng'ato aito cho iore Washington DC ni en modhi dwaro ni pesa wasunge ka koro chako ng'iyo to ma ok ng'ama no been accused ok en tim maber ing'eni chik wacho ni ng'ato ka ng'ato kidhi e court to ok nyal dwari gi ketho mana ka court osewacho ni jaketho lakini ka koro offices mag public gi ma ji bede ma jopiny yieri iparo ni ka koro oseyiere kaka mama ma nyocha otere court gi wach nek iwuok gi Land Rover mar ang'ongo mondik ni GK idhi e court kaka accused person to complainant be nitie kanyo to DPP ma prosecute case ni be ubet ga sirikal achiel be timore ng'eni gin gik mogondore ma ok ber ma gino miyo parliament nitie kuonde ma parliament koro nyaka chek ma wacho ni yawa ka ng'ato nigi case e court odhi motie case no mondi kosetieko koro ko bi obed minister. All right. Taparo ni kama ne watime makosa ne 2013 ka ker gi jalup ne 2013 noter ICC aito court no yie ne gini nikech pok otimo kamano kae mane kotho chako goyewa. Okay. Okil kamalo kaka watieko mana gi second matin kende nyiswa ni to wi wach mar bedo ni onge migawo moketi machiel kachiel telo mag devolution kata loch kata ten gwenge maendi nyalo keto chenro mag devolution kata telo mag kor gwenge gi kama chalo nade king'ie mana ka watieko. Abane devolution kane wachako ka piny no mane watimo transition devolution ne ministry ne important to sani ng'eni counties gi osedongo wang'e kaka ioro pesa kaka everything timore mano kapar ni en gima duong' ahinya ni ministry of devolution ok ochiw to be king'iyo gine specifications mag Musalia Mudavadi prime secretary ng'eni onge constitution onge gimoro ni prime secretary wach moro momi Mudavadi ni en coordination of all government activities go include nyaka devolution aparo ni kanyo Mudavadi ma chalo kaka prime minister ni ema biro bedo ka tiyo wach devolution ok okete specifically kamano lakini ana paro ni okobi tamo counties mondo ti gi national government nikech nyaka ne wa pass constitution sani en mano was 2010 sani koro wan gigni 12 apani transition osetim maber ma onge tiende keto ministry mar devolution lakini king'iyo gine tije momi Mudavadi en ng'ama dhi coordinate issues mag kor gwenge mag counties. Erokamano nya Okil Kamaloka James Aggrey Mwamu kuom yudo thuolo mar loso gi Ramogi TV ahinya to gi nyikwa Ramogi mabedo chiko itgi ka giwinjo mondo mi wafon ne gi weche motenore kod gwelo mar jotend migepe manyotim gi jatend piny William Ruto kachiel kod weche motenore gi migawo mar tend gwenge. Erokamano kuom riwori kodwa kendo wang'iyo koro mago motenore kod gimiwacho chien motenore gi wach mar lemo momi Musalia Mudavadi ewi okang' makamano. Erokamano kuom tiyudo thuolo mari mar twak gi nyikwa Ramogi Ajwang'. Nyakwa Ramogi wadhi nyime kod weche